Erokamano. Mano nyalore. To be gima timore ni ati mano kwa nyati ma 100%. Timo to wanya timo kata na se volunteer ga matiyo kane nane holiday ka ja first year na volunteer matiyo. Die time mana dhima matiyo kamoro kanyo. Nyalo bedo volunteering matima mar mondo mi yud tiegruok ma bende biro bedo ka kuny kata na tije lwedo tinde tije lwedo bende ng'eny bende minyalo tim. Mano nyalo kata ohala inyalo tim. Kata ohala. Nyalo improve. Gi pesa help kaka Eriksen time cha. Ento time gi pesa help. Pesa help gi ng'eny moingo marwa. Koro an help. Bakra yudo help mogik ma higa ma yudo help. Beng'e ni Eriksen tiere hiki mar adek, kini nitiere hiki mar ang'wen. Pogruok ne kanye ni. Pogruok nitie ni gin nomigi gin ema ino miyo papa ga uchiel. Gin ma giango new phone. Ineno gimokelo pogruok yudo wan wadonje iya ma ni chenjo system. Koro na nitie band 1, band 2, band 3, band 4. Ma ini yude mabuku matin. Koro kaka nitie band 1 yudo mabuku matin, band 2. The difference tie kaka yudo pesa po lure band mintie. Une mutie ko system ni system machon cha. Wan mwatie. Koro we yuago reyo kaya dhi mbele. Koro magite to be. To kwa dok chien kacha. Sirikal ni okohero ahera. Nitie nurses moko manoter ni dhi tiegore. Koseter mibedo confirm. Comrades kawan modhi omanyo ot. Kokiwinje ni ati nokonego bed ni itero kuchocho. Warito nyaka graduate. Ti graduate ceremony mar 2 hours ma onge gimodhi add kuomi. In ng'at manose tiegore motimo theoriste. Koro gima nidongo ne en mana ni idhi manyo practical way. Koro sirikal ni anto kata ni en sirikal mar broad base ma to nokane kabiro. An believer. Koro na sirikal mar broad base. Koro tije lwedo gi koso tije lwedo bende onge. Koso rowere bende yiero tich. An ja degree na ja masters ok anyal timo tijni kata mana goranda. Mar mondo mi yude kata mana pesa moro matin minyalo konyori godo. Tije lwedo gi dadhi tiyo gi kanye. Tije lwedo go be ti kanise puonjo. Koro an matimo accounting. Adadhi ng'eyo timo wiring kanye. Adadhi ng'eyo kata goranda no nango. Donge ni una tiegruok. Donge kila gimoro amora nigi chakruok ne. Tiegruok nyaki igol pesa moro mondo itiegri ng'e gino. Koro an anyama wacho ni kian to mano ohala kata voluntary work ema anyalo timo.